Miskellah, wachi mogik ka watieko kutudore kod weche mag thieth ahinya nyate kor gwenge magu. Mokwongo en ni wach mar nyamrerwa en idea maber ahinya ma tiyo kata pinje mag Cuba and all that. Ni fwenyo tuo chon ber. Lakini obed ni kisefwenyo ni ng'ato tuo to kiwere hospital to the hospital mantiere trained healthcare workers. Oyud ka nitie nurse dispensary to nitie yath. Oyud nitie daktari hospital to nitie lab to nitie yath to theater bitiyo. Nyiso ng'ato ni en gi sukari kata ni en gi pressure to dhi to oyud daktari ok oyud yath ok ikonye imede mana paro. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni jopiny ok ofuwo. Ok nyalo bedo ni daktari wacho ni SHA ok ti. Weg osiptende wacho ni SHA ok konygi. Jotuo wacho ni SHA ok ti. To ni the only person ma SHA ni tiyone e mana president gi ministers gi josiasa. To kama ni SHA tiyoni to they have private insurances. Kila mtu nigi private insurance ma en ge modhi hospital. To ino kasi bani SHA tiyo. Mogi kende ni SHA nyalo bet ni nitie gi ng'ikruok matin ma is normal with every system. But the fact ni jogo matiyo i SHA go ong'eyo ni gidhi lalo tich. Gichete wacho niya ni they are going to be transferred. Ko in dagi konyi loso SHA nadi ting'e dhi goli. So many a times kana NHIF nigi challenge mag system go. Ni nyalo go simu e branch to branch manager loso wechegi. To sani ino ka jogo matiyo SHA go giwegi go. Some of them must sabotage the system. No matter what is the riembing a teach. Kuro gitamre temo watch me. Kuro they have to make sure they hire staff. Munge ni they are there to stay. Or not munge ni the riembe. Ini kadaki ni the riembe. Ni timatek. Mane challenge my opinion. Ni goma kwa inyalo losi. To nyalo konywa. Let them let them give us a temporary tent. Mamo nyalo jote. Mamo nyalo save life. Because you might say you'll fix it. But once you are dead, you think of thought. But if you go to pinja pick what you do to Mokolo, Simongade, till Manino biti. Kuro gives on you, we wait, they will be made better by Montessori. Okay, Montessori, and they say Managawoon. Erokamana Dr. Dennis Miskellah, Jalupja Goromar KMPDU, Komin Bende Kautulo Mari.